Machiegni nyakwara mogia jong mar mondo mi wadhi mbele kod chenro marwa mar okinyi makawuono gi thuolo ni wadonjo achiel kachiel e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinya. Ka okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod chenro mano mar yiero skunde mag senior secondary. Wang'eyo ni kochakore chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar aboro mano ma higa ni, jopuonjre manitiere grade mar 9 biro bedo ka yudo thuolo mano mar yiero skunde mopogore opogore ma owinjo bed ni giriwore godo e grade mar 10 kata e senior secondary schools. Te kinde ma chenro makamano biro bedo ka chakore ayanga, in kaka janyuol, in kaka japuonjo, winjo bed ni konyo nyathini e yiero skul e yo machalo nade. Kalore ni wang'eyo ni grade mar 10 e kama koro jopuonjre yudo thuolo mano mar yiero career paths mopogore opogore ma gidwa timo. Ng'ama dwaro dhi timo wechego mago mag STEM, ng'ama dwaro dhi timo wechego mago mag arts kaachiel kod kit somo mamoko, winjo bed ni ng'eyo ni to en skul mane mwinjo bed na yiero mar mondo mi atim kit somo mabro bedo katimo e ngimana mambele. To kinde ma magi duto timore nyakwara mogia jwang', bende wang'eyo ni gin skunde adi mowinjo bed ni yiero. To bende jonyuol winjo bed ni ng'eyo, nikech e kinde gi ok winjo bed ni janyuol yiero skul kalore ni mae skul mosebedo katimo maber. Wang'eyo ni kinde mokalo chien, e kinde mano tiyo kod lai mar somo mano mar 844, jonyuol kinde mathoth ne ng'iyo ni an adwaro ni nyathina odhi e skul makama kalore ni skul ni mosebedo katimo maber. To e kinde ni winjo bed ni ng'iyo ni skul ma nyathina ni dhiye oda timo career path mano mar STEM, bende offer STEM, bende offer wechego mago mag sports, kose iyiere yo machalo nade. Mane momiyo okinyi makawuono nyakwara mogia jwang' abo bedo kae kod welo ariyo. Wendo na machielo mano Lucas Ouma Oluoch ma en japuonj maduong' mano mar Lavington Primary School abo bedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Gi thuolo ni antiere kae kod Ochieng' Gor ma en okila. Ang'e ni ng'ato nyalo bedo ka penjore ni okila tiluongo nang'o e wechego mago mag somo. Kata kamano nitiere bura ma yando chwalo kata yande gin tere do kanyo kotudore kod wechegi mag somo, ahinya kotudore kod skunde ma offer career paths mopogore opogore mo bedo ka oleronwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan mini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni wakili e twak mar okinyi makawuono, gino ni chiyo maber. Erokamano ahinya Joyce, chiyo maber. Machiegni. Erokamano kuom rwaka mondo wa dontie weche mag somo. To mana kaka iwacho, ji mang'eny ne penja ahinya ka naketo posta ni wabiro discuss weche mag CBC. Ni tinda practice CBC law. Ng'ato nyalo penjore ni ere kaka itudori kod wechego mag CBC. Ranyiso gi ni an ok en expert, nitie mwalimu mang' ni nyiswa kaka wechego dhi. Mara en mana ng'iyo kaka nwadhi e doho e weche mag CBC kane sirikal odagi upload subject combination mag mar nyathi mane timo a particular pathway. Koro mane mang' na discuss matin. Kinyalo mano leronwa ni ne obede yo machalo nade, ang'o mano timore kalore ni kod subject mane nyathino dwaro ne onge kanye, to ang'o mano timore e kinde bura makamano mar mondo mi jopuonjre ma seche moko nitiere grade mar 9 ikore mar dhi e grade mar 10 ong'e gigo mowinjo bed ni gitimo, kik giyudore kama seche moko ket kod mano mane japuonjre no yudore. Erokamano. Japuonjre ne nitie St. Mary School Yala, to ne en gi subject combination mag sports. Nohero timo gige sports gi. Koro subject ne giseyiero mano nosebed nosepuonjgi. Do winjo kiwacho ni nitie mandatory subjects magin 4 ka, kasto koro moko magiyiero mag pathway. En sports and recreation. Koro ka nosepuonjgi for dweche 6 kane koro mondo gi upload mondo mi koro tinde ngeni examination itimo every other year kaka ni se explain no. An CBC no podo chanda matin winjo, but nitie exams magitimo NEC exams. Koro ka no dhi upload subject combination mano se yiero to gine no tamore portal kuma gi kete subjects go. Koro ka no adhi wandiko ne Ministry of Education wa timo demand letter wanyiso gini une mano miyo jogi nyithi school combination aila gi. Koro sani ka gido upload tinyiso gini system ok nyal upload. To nok gidwoko wa. Koro mano miyo wadhi e doho. Ka no wadhi e doho to NEC nonyiso court ni gitemo mondo mi iluon teething problems.
negi plan ni mondo ji tete ng'ato ka ng'ato mano yiero subject combinations ge mondo odonje system but ne pod gin gi problems mane gi promise doho ne gi dhi loso in a short while. Koro ka nwadok e court bang' jumbe ariyo to ne gibiro ma giwacho ni ne giseloso ma nyathino bende nose upload subject combinations mano dwaro. Koro mano was the issue. It was a small issue. Mano noko winjo wadhi kate doho ka depo ni gitimo kaka nwadwaro demand letter but koro we had to go to court. Nudhi e doho kalon ni skule mano dagi kose neke mano dagi? Ministry of Education. Of course NEC ni under Ministry of Education. Koro Ministry of Education mano wanyiso ke system en mar ministry ok en mar particular school. But nyathino oseyiero school kano iluongo ni pathways gi kaka isewacho ok inyal dhi school moro ni school ni netimo maber tinde o change. Koro en oseyiero yala mondo dhi otim gige science, sport science, ya. Koro kose puonjgi magi otieko dweche auchiel, koro kinyisogi ni koro ok unyal timo gini. Yier subject moro. Ti iyudo ni in the process penji chiegni ma kichako subject moro kendo like idhi dong chien, ya. Koro mano emano miyo warete do mondo odhi adhia mbele gi subjects mano timo. Koro ministry mane dwa tamore. Actually nitiyo gi tok teko iwacho itemo manyo ng'ama nyalo konyi to ne onge. Koro mano miyo wadhi do mondo wayud konyruok. To anyalo wacho ni e kinde mane japuonjre ni oyiero subject combination no ka nitiere skul makamano, nyalo bedo ni jotend skunde bende seche moko podi okelewa gini ahinya kaluwore ni osepuonje kuom thuolo mar dweche auchiel, koro chopo sama owinjo bende odhi timo penj koka skul bende koro wacho ni yier subject machielo kalon ni ma onge. Kosa ang'o matimore? No ken ni onge. Subject ne nitie kendo ni puonjogi. Kata jopuonje lewa kata oge lewa to mano to koro experts ang' ne nyiswa kecha ne nitie kane CBC chako inya paro ni the president mar LSK machon Nelson Havi nodhi e court ko challenge wach mar CBC matinde iluongo ni CBE kano wacho ni ne onge participation, ji ne ok winji, both jonyuol, nyithindo nyaka jopuonj, but court nowacho ni ok wanyal gole nikech machielo cha nosegol, koro wabiro madhi kode mbele mos. Koro subject mano yierogi gintie kendo ipuonjogi. Kata kane jok mane dwa join kendo grade 9 ne pod gin gi thuolo mar yiero subjects go. But koro ne wacho ni ka nyathi ni noseyiero subject to ok nyal mi thuolo mondo upload gi system. Why would you still tiende mondo pod ikete ne jok mabiro tokgi giyiero kasto ka gitieko dweche auchiel kata tam achiel tiyudo ni ok ginyal dhi mbele gi somo subject mana giyiero. Koro it was system, it was not the school itself. Matine ni migawo mochung' ne wechego mag somo kachiel kod neke mane nitiere kod ng'ikruok kanyo kalo ni subjects nitiere ipuonjogi lakini koro ketogi e portal kacha ema koro ne bedo mateka. Ilero kanyo makara ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak mwalimu Lucas Ouma Oluoch mano japuonj maduong' mar Lavington Primary School bore Nairobi ka mar mondo mi oriwre kodwa e twak gi thuolo ni oyawre mwalimu agino ni chiew maber. Oyawre achiew maber. Kendo ago erokamano kuom luonga ka. Ageno wadhi bedo gi twak maber. Wadhi bedo kod twak makare ahinya kaloro ni chenro mano mar yiero skunde mago mag senior secondary ojo bed ni chakore ayanga. Mana kinyalo nyisowa ni thuolo ma ochiw mano mar yiero skunde mago mag senior secondary ma jopuonjre manitiere grade mar 9 bro bedo ka yiero mondo gi donje grade mar 10 mano ma higa manyien. Chenro makamane thuolo ma ochiwe ne ngisa kanyo ni en kochakore chieng' tarik 24 nyaka tarik 11 mar dwe mar 9 mano ma higa ni bende thuolo moromo to ginang'o giri ma jopuonjre manitiere grade mar 9 winjo bed ni ng'eyo e kinde gi makoro yawne gi thuolo mondo giyiere skunde ma gigombo riwore godo. Erokamano. Kaka nya wacho ni grade 10 selection chakre tarik 24 nyaka tarik 11 ma September. Ang'eno thuolo moketno biro romo kaka wan jopuonj mondo waler namba 1 waler jonyuol, waler nyithindo mondo giyier schools subject combination maber ma janyuol kantiere gik manotimore marach mokalo ageno this time round ok gibi betie kamano.
Kiwacho ni this time round ok bibete matene ni kinde mokalo chien ang'o manitiere mugeno ni this time ok bibede mwalimu. Kiwinjo kaka nende wakili wacho ka ni nitiere nyithindo moko ne noyiero notimo subject selection to ne gibedo uploaded. Koro inwang' kaka kamano bedo hamano tiyudo ka ng'at monego bed nyathi monego bed donjo grade 10 en modhi bedo gi shida. Koro this time round olose maber kabisa ma portal no kaka jo ministry okete inwang'o ni janyuol be nyalo donjo i portal ni. Gine en gima ma wabiro dhi adhiya kachiel kachiel ma janyuol dhi ng'eyo en ang'o monego bed ni atimo ka to onego bed ni atime nade. Kanyalo wacho ni kaka sani gini okete maler, ibiro nwang'o ni sani nitie gima iluongo ni career pathway checker ma onge gimo mibiro yudo ni janyuol koro kata japuonj yudo kaka wan jopuonj yudo ka ang'eyo no candidate ni ober ga ikwano. Yes, inyalo yudo no ober ikwano to idwa ni mondo odhi otim STEM, lakini ober ikwano to STEM odwa notim ni max modhi nwang'o ka ok bi rome. To be gima nyaka jonyuol bende ng'e, iwacho ni onge ranking lakini nitiere merit. Nyiso ni ka nyithindo gi dhi timo penj, gibiro luongi senior school as per their performance. Mamano kik ng'ato wuond ng'ato no maiti matima hamano wanana gi jokojolo hamano. Koro nyaka ging'e no gine en gimo ma serious. Penj biro chakre tarik 23 dwe mar 10 nyaka tarik 31 dwe mar 10. Koro ithuolo no nyaka wahia bende ikre. To imachielo ni endo apart from pathway checker mantiere ni, wachibiro nwang'o kaka sani yudo ka ng'ato wacho ni an adwaro school A. Kaka wakili otiyo ka let's say no St. Mary's Yala. Watig subject combination moro kaka agriculture, biology kod chemistry. Ibro nwang'o kaka oketni wacha kabro bili subject combination ibro neno kaka gino dhi donjo maler. Ibro nwang'o ni school ni timo maendo, but gima nyaka jonyuol bende ng'e ni wanyalo kawo jowahia mang'eny kaka pinywa maluo ka ginyalo wacho wan kila mtu dwa mana dhi yala ama nyiri winjo ng'eny gi wacho na wadwa mana dhi Rangalaka under C1 school. Koro onego gima ging'e no ka wahia oyiero schools gi mang'eny ahinya to wahia duto te ok bi luonge skul cha. Koro onego bed ma gima kaka jopuonj bende inyiso jonyuol no skunde ma wan go gi duto te gin ma gibeyo. To gima nyaka ng'e ni subject combination mabedo offered in those schools wahia ka achiel kod jonyuol ong'eyo maler kabisa. Yena mar mondo mi aduok wakili to kapok wadhi kata wechego mag subject combination kachiel kod school selection nikech bende nitiere kidieje mowinjo be ni yiere school kochakore C1 nyaka C4 ibo bedo ke ileronwa makare. Wakili kaduoke to winjo kanyo ni winjo be ni jonyuola be ni ng'eyo wach ni eyo makare. Ekinde makoro ne uchung' ne japuonjre no makoro ekinde mako timo kit somo no kuom thuolo kaeto kochopo sama koro winjo be no upload e portal kacha e makoro kia. En janyuol mar nyathini ema ne oluongi mar mondo mi kony nyathine kosen skula. Penjo mapenji ni bende jonyuola nyaka sani bende giwinjo kit somo ni eyo makare ma ginyalo konyo nyithindgi e yiero skul makare kachiel kata yiero subject combination eyo makare. Wakili. Erokamano. Skul no koluonga nwatimo ne janyuol. Iluongo ni petitioner then Grace Ambok no nyisa na nyalo wacho kech be mano refer kone. To na fwenyo ni owinjo gicha matut. Mana nyisa ni kar mondo an mabi. Ene madino biro. Nikech oelewa, mana kaka mwalimu elewa. No explain na gigo properly kane pok adhi e court. Mano miyo tije obedo mayot. Koro nitie jonyuol mawinjo gino kabisa. To samoro nitie jonyuol be mapod nigi challenges kone gi kocha. Koro we need a wholesome approach. Mana kaka japuonj wacho ni gibiro nyiso jonyuol. Nitie jonyuol mapok owinjo. Koro biro kawo jopuonj kata mana ministry officials mondo giteme elimisha jonyuol mondo owinj gini. But case mana timo
to janyuol no ne winjo gino kabisa yo matut ahinya. Manyalo wacho ni nitiere jonyuol moko ma gin ginyalo guide nyithindgi e yo makare bong'ise ni ma e gima ihero ka iminyalo dhi e yo makare. Nitie jonyuol matimo guidance. Koro giwa be ne funny ng'eni nitie nyithindo moko be mane gine gi odagi donjo. Subject combination gino odagi bedo uploaded. Koro ka gin kane koro gi approach don koro gin jonyuol mag school no, they realize moko ne wacho ni kodagi donjo ok owinjo chand ministry. Nyithindwa gi mondo oloki. Koro gino gido thagore gi ministry. But jonyuol moko ng'eyo ratichgi, ging'eyo ni nyithindgi go nosepuonji. Kendo en ratiro mar nyathi, iluongo ni best interest of the child. Emo bed ni ng'iyo seche duto e yore mag somogi. Koro gi case manotimo no okonyo nyaka nyithindo mamoko mane were not part of the case. Mwalimu adwa ni ilernwa makare wechego mag subject combination nikech wang'eyo ni kit somo mano mar STEM, kit somo mano mar CBC, wantiere kod career pathways man adek, wantiere kod STEM, wantiere kod arts and sport kaachiel kod social sciences. Jopuonjre winjo bed ni bedo kod wanyalo wacho ni subject combination winjo bed ni bedo nade. To wang'e ni subject combination, akia ni subject combination ema lead to yiero school kositime yo machalo nade e CBC ka. Erokamano kendo. Chakre wuok tich. Gima ibiro timo, gima nyaka wang'e ni yiero subject combination ka, namba achiel, wabiro timo gimiluongo ni interest mar nyathi. Iwinjo kanyo? Koro interest mar nyathini emochako, emobiro kuongo go. But kwa duogo chien matin, wadhi chako gi personality, kwa personality, to wabiro interest mar nyathi. Kwa yudo interest mar nyathi, to wabiro rango skills. Kwa rango skills, tayo wabiro dhi values. Koro chakno e personality kanyo. Personality kanyo ng'iyango mwalimu. Koro personality, ing'e gima timre jokanyana minuang'o ni nyithindo madhi yiero subject selection gi. Wachako gi achaka ni in what is your career? To waweyo interest mabiro personality. What is your career? Matende ni penje no gombo bedo ang'o ko obedo ng'ama duong'. Kapok abiro i career, tabiro kore interest kamon. Onego beno wachako i career ka interest ma nyathi. To gini onego beno gini is intrinsic ma nyathi wono. Emonego beno wacho no adwaro an gi magombo ga area of interest mara en ga ma kod ma endo. Iwinjo? Koro kwa chako kanyo endo, antiere model mo kai manene makata jo ministry be temo mondo watigo kabisa iluongo ni RIASEC model ma nyiso wacho ochung' no realistic, I ochung' no investigative, alafu A ochung' no artistic, S ochung' no social, E ochung' no enterprising, alafu C en conventional. Koro ibro no okay mondo beno wachake mondi ke kwa biro i career. Wacho no beno kaka the first R. Let me pick the first R. Ma wacho no realistic. Nyathi aina ni en nyathi machal nade. Ibro yudo ka nyathi aina ni en nyathi ma enjoy ibro ko hero gik moko mitimo gi lwedo. Utimo gik motio nilo kata gik motimo gi lwedo gi ohero kabisa. Koro magi mido ka mabro ka jima bro ka gin kaka ji engineers, mechanics dhi woka endo. To gima nyaki ng'ego with this model ni seche duto te iboga kawe adek. Koro yudo onge nyathi manyalo kawo classic kata en realistic kende. Ibro nyong ne realistic to en kata at the same time en go investigative, alafu at the same time yudo ken conventional. Winjo. Koro magi endo kaka this model. Koko kete ni koro yudo ka nyithindo gi kwase somo gi to somo gi gini wuok nade. Nitie gimo nego beni luongo ni psychometric test ama aptitude test. Monego beni timo ne nyithindo gi. To skunde waduto temo kata mag piny luo kacha. O psychometric test en gimo manyalo en gimi timatima no chinwa inyalo kata nwange gine mayo mbui ka to itimatima igolo kata penjo kata na bich kende. Imiyo nyathi ka nyathi class. To gichanti en gu penjo kacha to nyathi duoko. Kose duoko to japuonj kao to rango.
koserango wacho kaka ng'athini oduoko penjo gi mae donjo ga ka koro kosedonjo ka koro koluonge tipenje ipenjo areas of interest adek to bro wacho ni adek goendo kosewacho ni adek to ai wacho mano mihero kabisa to wachna nahero ma koro kiwuok kanyo to dhi karia koro nyalo wacho an ka ahero ndiko to ahero somo mano watera tiri lo iwinjo koro ko kaja ni koro wadhi jago karia lawyer iwinjo kanyo koro kichopo serango no kiteri lawyer ka kisebedi wadhi timo law koro kwa biro ni pathways tirango koro bas pathway man madwa donjo kode kae wadonjo mana kode social sciences iwinjo kanyo the same kod ng'at mabe ohero gik moko mineno mitimo hands on agino go endo ma just STEM koro mago bende itimo gi duto te to lakini be gima nyaka ing'e ndiye subject combinations moko mibro yudo ka okawo ja social sciences nitie kanyo STEM yudo ka subject mo ma STEM be nie kanyo koro kodonjo hamano tibro nwang'o ka career pathways mage bro dhi medre or gidhi bedo madongo yes Atokoro nitiere subjects moko ma kinde mathoth wacho ni mago gin subjects mwinjo be ni kata cross career paths go duto STEM, social sciences, kaachiel kod arts and sports gin kaka mage walimu. Aya igin ka jogi bro dhi gine ka jogi bro dhi senior school nitie compulsory subjects magi bro timo kacho endo kaka English maths mathematics be koro dhi pogore kacha ntiere essential mathematics kod core mathematics koro ibro yudo ka alafu ntie nyaka bedie community service learning bende ntie koro magi duto gidhi somo apart from gima nyathine dhi yiero kaendo koro sama gidhi somo to gima be nyaka ing'e no sama subject combination osetim wang'e to nyaka wanwang'e kare nwach kisetwo kosetime chenjo gini dhi bedo matek ing'en kaka mokalo cha ni wacho ni kochopi grade 10 ka gibro dhi grade 11 inyalo loke wang'ni makoseliere ka to hamane kaka bro dhi maonge loko koro gini nyaka wanwang'e maler janyuol nyaka ng'e gimidwaro kacha jopuonj sa obedo trained masani jopuonj gibro lero maler makta be kaber to ka bang'e kanyo tabro chiwo kaka kata jonyuol ka ng'ato ne dala kacha saben kata sime moro to ala kamo kacha to oranga gino nego bene timo to wabro bedo maber kaka nyuola yena mar mondo mi aduok wakileto wang'eyo ni lai mar somo manyien mano mar CBC en gino ma piny Kenya koka ne ochao kendo kata bedo ni ng'ikro wanyalo wacho ni teething problems pod nitiere matin koni kod kocha kendo wang'eyo ni class man nitiere grade mar 10 sani ma class mokwongo ma wantiere godo kata wanyalo wacho ni mane pioneer class ma wantiere godo mano mar grade mar 10 kendo madhi donjo mano higa manyien wanyalo wacho ni tielo mar 2 kata kamane kinde makoro ne untiere bura maro king'iyo kit kaka migao mar somo ne o handle case makamano makoro jonyuol ne ng'ur ni japuonjre osesomo subjects makamagi to koro kunyala upload e portal ko ng'iyo migao mar somo generally bende giseikore mano mar rieyo sekta mar somo yo makare ko sene gikawo challenge makamane yo machalo nango wakili erokamano gigo manyien duto samoro bedo ga gi challenges miluongo ni teething problems go to ng'ato ka ng'ato achane mwalimu nosome bwo gina mar 844 go somo wan kaka wan jo 844 waneno man Marano was the best jok manotimo ma mbele wachane iluongo nango gin bende ne gineno mana ni margi no was the best koro CBC kako biro ne nitie a lot of resistance ji mang'eny nok winje ng'eni gimoro ka ng'ato ok winji to mokwongo iwacho mana ni gino ok ber yeah to kana neno kaka ministry no respond sana Jonek mane o respond ministry be nwasu Jonek nwasu ministry bende PS to gi CS they are very positive negi kaw gina yo ma kare kata challenge man wakelo no negi wacho ni challenge no to nosebedo lakini gigi gin gima nyien mwatema mos mondo wane kaka obro dhi malo nacha oloth mos kata kot no yie kodgi ne gik manyien mobiro kaka CBC jomoko ok bi understand but in the long run bang'e kore gibro ne berne kaka chon wacho ni bedo boot book ber biro bang'
Koro karwana pinge to samoro nya pinga out of ignorance nikech ok ing'eye malong'o, ok ing'eye matut. Nikech neno ni gik manose change gi resist ga change. Koro gima waseng'iyo go cha mano neno ni ber. Barapa ni CBC ji pod nigi nitie joma wacho ni ober, nitie joma wacho ni system okadho kae mana ber. But it is something ma owinjo benu wa promote, wa konyre mondo obed maber in the coming future. But mana kaka mwalimu osewacho ni it is clearer. Nyathi yiero gima odwa timo mohero chon. To mano nyalo bedo maber kendo nyalo bedo marach nikech samoro interest mag dhano be lokore. Samoro an kanane form 1 nok ada bedo lawyer but ka dhi e form 4 to realize ni ma gima dwaro timo. But sani ng'eni kore wacho ni kiseyiere tidhi kode makare koro pacho change. Mwalimu kanyo wadwano ubu konywa guys. Dhano yiene loko pach. It is only fools who don't change their mind. Koro samoro nyathi moro nohero gima kama but he realize ni after 1 year or 2 gik modwa timo opogore. Koro owinjo bed ni yiene ng'ato mondo oyier pathway ma pod oneno ka aligned gi interest ni as at that time. Kamano. Mwalimu kata bedo ni wacho ni onge loko paro. Kiseyiere to koro nyaka ringa kode makata koro turi to koro nyathi nyaka yie kode nyaka giko. Kose nyalo chopo kuma ng'ato nyalo loko paro. Kose koro kiloko paro to nyaka koro idog chien. Idok nuoyo. Kose ang'o ma nyalo timore. Aya. Ing'en ECB ka onge nuoyo. En ana gwere to dhi. Kakuwuok ne kakodhi. Gima jakwange ni sani ibro yudo ka migawo motelo no somo otemo kabisa. Nwach kidhi rangi yudo ka kata kichako from preschool. Kidhi i website ibro yudo ka onego bed ni gini en gima schools onego bed ni cheko. Irango from preschool onego bed gi neno no magi ne nyithindo gi interest gi gin magi. From ma primary be nitie upper primary, nitie junior school and senior school. Koro gini gima timre gima nyaka wang'e mokwongo in nurturing every learner's potential. Jopuonj kachiel jonyuol nyaka hakikisha ni gini en gimo ma ging'eyo to kaka osena wacho niendo wang' biro bedo ma onge janyuol mabiro ywak ni nyathine no schools manono dwaro no yiero magi to jopuonj omiye magi. Wachaba paro bang'e abro biro i cheka kanyo maber i pathway cheka mondo explain maler mondo jopiny ong'e. Kinyalo mana explain wasani pathway cheka no yo makare mwalimu. Aya, koro i pathway cheka cha biro yudo ka ndwa sewuok i interest chande. Bo waseyudo ni nyathini dwa timo law kaka wakili kama. Gide kacha talafi ndiko kacha no lawyer. Kisendiko in a system kanyo no lawyer to dhi golo all the probable subject combinations. Iwinjo kanyo. Ka gisewuok duto te koro en upon japuonj nyathi ka achiel gi janyuol mondo giyier skunde gi. Kanyo ma koro skunde abiro go. Wan go skunde aboro. C1 wan go adek, C2 ariyo, C3 ariyo, C1 achiel. C4 achiel. Wachak gi C4. C4 en school manyath iwacho na a day school machiegni kuma nyathini biro ga somendo. Inyalo nwang'o ka nyathi nyalo wacho C4 mara awuok e piny luo ka tadwa mana C4 mara obedo ta Mombasa. Ni wachang'o en watne moro kanyo endo. Koro ibiro yiene mondo tim nadi oyier C4 kanyo endo. To kaduogo i C1 ka is under subject combination kaendo. Koro ka nyathino oseyiero iwinjo ko wach ni dwaro subject combination wadwaro na skunda aboro. Suppose ni ikawo kata achiel. Akaw ranyisi mar code machielo ST 1042 mano tingo agriculture, biology and chemistry. Ibro nwang'o ni most of the schools offer this combination. Maka nyathi bro kawo this combination
odhi yiero gi yiero aboro gi biro wuok ka dichiel maonge no kata C1 kata maonge no C2 kata C3 dhi koso school momiyo biro dhi second subject selection. Gima nyaka wang'i kanyo owacho ni biro betie two subject combinations sivyo. To gima nyaka ing'e these two combination idhi mani the second one kikoso mokwongo cha to kisenwang'o gi duto te to mane mibro kaw janyuol nyaka ridhika candidate nyaka ridhika alafu kobedo uploaded aparo mano winjire koro mane itima kosetime C1 kanyo kendo biro to yawo kar C2 yiero schools mane C2 koki C2 kendo biro to yiero schools mane C3 kod achiel mane C1 kamano. To ang'o ma jonyuol winjo bed ni ng'eyo e kinde mag dhi e skunde ma kamagi kata giyiero skunde ma kamagi? Tang'e ni in kaka japuonj isebedo kidila gi jonyuol mopogore kata kod Nairobi kama moko bende nyalo bedo ni gochoni kata bedo ni janyuola mane wakili represent en achiel kuom jonyuol ma seche moko ng'eyo gigo matimore. Bende jonyuol ong'eyo kaka ginyalo bedo piny kod nyithindgi e yo makare mondo yier skul kik chop kuma koro e kinde mabiro mbele janyuol koro ywak ni nyathino luonge day school an adak Nairobi ka to nyathino luonge day school cho Migori kucha to Migori seche moko gi kata watne. Bende jonyuol ong'eyo gini makare molim? Yes. Koro kanyo anto nitie jonyuol mang'eny kia gini to koro mano wan kaka jopuonj kod kaka un station kaka mamaru ni ka uboga kase to iwacho ipuonjo jonyuol ibiro yudo ka jonyuol bende ibiro yudo ka nitie jonyuol moko ma kata luongo romo e skunde giongo sama dhi iwacho na skul mano wacho ni min nyithindo ema biro dhi kanyo endo injo. Koro dwaren mondo jonyuol duto te kose kawo gima bedo ga shida mabedo ga endo iyudo ni waweyo ni jopuonj gigo na mano jopuonj no mago gik jopuonj. Koro gima nyaka jonyuol tim ang'eni ibiro luongo romo. Kose luongo romo ma candidate class kose luongo romo ibiro wuog jonyuol gi duto te ibiro nyisgi gima onego bed gitimo endo. To wach mar yiero skunde ni gima nyaka wang'e this time round jonyuol be dhi play a bigger part. Nwach kaka janyuol kaka an go nyathi monego bed donjo e grade 10 no to onego bed nang'eyo no schools mage monego nyathina ni rango performance ma nyathini bise nwang'o subject combination onego bed ni ng'en school ma kod ma ema ji onego bed nyathina ni dhiye. To be onego bed ni ng'eyo kaka janyuol onego bed ni yie kaka janyuol no school ma ji oyiero mang'eny ni wach mano gima miyo jopuonj biro konyo jonyuol kabisa kar kod nyithindo. Wacho gibi yie ne nyithindo or candidates gi no yieri yudo kata school class no wahiye kata na 400 to giduto te orido ka 200 of them oyiero school achiel ingin mano dak nyande mano wawondre tibro nwango ni gima nyaka be wange no STEM kanyo STEM omi 60% kod mamalo atamalo moloyo subject alafu machielo social sciences omi 25 alafu machielo modong no mi 15. Koro gima nyaka ing'e nitie skunde mas C1 machon ka iluongi national schools machon ma ji ong'eyo na national school machon gen ga magi. Koro sami dhi yier school sami bro wadhi yiero subjects gi yes wabro yiero tibro nwango nitie nyathi mono eno biro to kawo art and sports to sami luongo wahia i senior school. Let's assume the first person in school no or score 70 out of 72 oluonge school moro matin to nitie the same school nitie nyathi moro monwang'o kata 60 kata 58 to luonge the former national schools ma C1 schools. Koro kanyo mido ka koro wakili gidonje giwacho mano dak timre nyathino nwang'o 72 out of 72 to jonyuol pod nitiere kod mentality machon cha mane gima hinyo jonyuol gi sani. Koro mane momiyo wadwaro ni sama iwanyiso jonyuol wanyiso gi nyaka wanyis gi adier nitiere subject combination moko mopondo i arts kai mabeyo
to gima be nyaka ung'e sama wayiero gine skunde go onego bed ni rango ka janyuol kirango ka under schools onego bed ni penji ni to under arts gi arts and sports school ni be offer mano tidhi nwang'o adier be offer ibiro yudo ka wahia mang'eny biro dhi for STEM to mai giduogo giweyo ka koro nyathi mariek jopuonj mogo gini kare kwano mogo mang'ith to yudora ka ng'ani oluonge ka yudo ka skul ni nyithindo gi odhi adhiya C1 ang'o mane timre ne giti mariek koro mano be gima nyaka wang'is jonyuol nyaka waler wahia niwach yudo ka wahia moko mogin very specific gin gidwaro arts and sports koro kanyo ma nyaka konygi maber bwane kaka gibe gidhi donjo endo kamano wakile kaka nitiere wach midamed ginene kata gino ba wacho ni kare skunde ma chon mag national school gi tindo gimata so er kaka kaja nyathi moro yudo 50 to moro yudo 72 timoro nyaluonga alliance tinde onge kech wandiere man wayiero schools ni akia ni chuno ga jite kata ng'eng'e no kinya dhi kuro nyaka ndik national kata mana ng'ama ne bedo namba last nyaka ndik national koro mwalimu iwacho ni tinde okochuno ni nyaka luongi mangu gi ni Maseno school skunde wa madongo dongo to bentie disadvantages kech in terms of infrastructure the better schools moko tie molo jowetegi in terms of infrastructure laboratory skunde moko kaka marwa wan gi corridor mixed pod wagero lab koro yudo nyathi moro nya bedo disadvantage kobiro school ni molo kodhi e skunde machon ma ji ong'eyo mosebedo established kamano maybe jomoko nyalo gombo ng'eyo bende gima dwa na wachi ni wakili ni selection of C1 school cluster 1 schools oba national schools go itime gwahia duto te kata bidan wacho moro ma yudo ka weno somo mos neno ga nyathi mafuo yudo moko gin gi somo mos moko to somo piyo piyo koro memi yudo ka CBE ni wacho no gidwa nurture every learner's potential gima nyaka ing'e national school ama cluster 1 schools go gin tie nyaka moko mabe omed Maki rango kaka kanga Migori donge kanga Migori agoro sare mago ni cluster 1 te ibiro nwango ka mano ni cluster 1 alafu kibiro machon moko be maninge iwacho kaka iwacho na alliance mago ni cluster 1 koro ibiro nwango ni nyathi mori di luong i cluster 1 titeri school moro machielo alafu moro be idhi yudo certain point tikele kata alliance iwinjo kanyo gima nyaka ing'e ni performance or merit emibiro tergo jogi kacho to gima be nyaka wang'e no every senior school nigi capacity to subject combination gi ibiro nwang'o kaka what chigo kata nyiso wach kata an alliance under social sciences inwang'o ni gin go combination kata 36 Iwinjo koro ibiro nwang'o ka combination gi gibiro temo kabisa no gikawo ratio moro mondo nyithindo gi duto te gikawo namba ni mondo giduto gibi koro ibiro nwang'o ka nitie schools moko ma yudo ka ng'eny gi gin gitimo STEM koro ji mang'eny okawo STEM emodhi go kocha chaendo ema koro aduogo gi arts and sports ka gibed gi offer ibiro nwang'o kaka gimo kaka lesi kata alliance yudo ka subject combination under arts and sports yudo ka gin go na 6 kende auchiel kende koro kino ko tin to school ng'ongo binyathi odhi okawe kacha to ka wahia ko tumo penj binyathi okalo matin results neno mane karatas oluonge mana alliance iwinjo koro gine en gima nyaka wang'e kikwa subject combination moko kata pathways moko jonyuol kik cha wacho mabe ka nyathi wacho an adwa bedo athlete janyuol ndo kode tung mosuo ni in kuro idwa ringo kwani ringo ni an teri kuri karo dwa bedo jathu dwa bedo jathu to mwalimu gima chiel mang'e ni owinjo bed ni lero kinde makata jopuonjre makamago bro bedo ka ikore mar mondo miyo yier career paths mopogore opogore din ler no anene to STEM nitiere kod career paths kaka mage social sciences kachiel kod arts and sports kalo ni mago bende gik mowinjo bed ni jopiny ng'eyo ng'ato nyalo bedo ni penjore ni chemoko ma ng'ama dwa timo engineering to engineering nitiere under STEM
to ang'eyo ni bedo daktari bende nitiere under STEM. Nyithindogi ka giyudore e skul achiel, ipuonjogi e klas achiel kose bedo nang'o? Bas, mane gimi winjo ka daktari wacho ni teething problem. I senior school kanyo, wanir kaka koro kuma wantie kani watemo kabisa mondo wanyis waler jonyuol ka achiel gi nyithindogi mondo ging'en ka gichopo grade 10 ka en ang'o ma gibiro dwaro kanyo endo. But waduogi penjo mi penjo. Achak gi STEM. Again, pathway ma STEM wan kod tracks adek. Wan kod pure sciences. Wan kod technical studies kanyo. Alafu wan kod applied sciences. Koro bro nwang'o ka nyithindogi kama bro dhi for pure. Pure ka emirudo ka wadhi nwang'e doctors kaendo. To gima be nyaka ing'e ni nyithindogi kwa bedo kod gima kwa kanso gi akasana nyaka ibed gi STEM kama nyaka ibed go kama endo. To ibro yudo ka gibro that personality ma wacho cha bro ringo kuomgi. Ndi nyathi ma ko winjo kwano to en endo se ringo. Koro nyathini bende nyaka rang ne kamo mikete. Koro mi do ka koro ta kwa lesson kwa biro ka social sciences ka. Social sciences ka ibro no ka kai wan go literature and languages. Koro literature and languages alafu kendi ibro no idukai kendo kibiro do kai kendo wan go business studies. Koro nyathini lesson ngani dwaro bedo journalist. Kai mo wabiro wabetie koro. Ngani dwa bedo a writer. Kai mo wabiro wabetie. Ineno. Ngani dwa bedo kata pastor. Kai ma wabiro wabetie. Nwachido ka nyithindo moko kata class kanyo. Ido ka nyithindo moko ma gin gi hero, gin ma ido ka japuonj ka onge. Ido ka en mo oketo jin ane class nyaka waling. Also mo ido ka ng'at machielo en monyalo bedo nadi. En monyalo bedo no opuonjo. Ineno. Koro nyithindo ka inagi. Kwanyi mabiro to waketo gi social sciences kaendo. To bende kwa dok kati arts and sports. Nyaka wawe ni nyithindo madwa timo arts and sports. Gino jien arts and sports kae. Kanyo ntiere arts. Alafu sports and recreation. Wadbini sports and recreation kaendo. It's sports and recreation ka. Wan gi gik mang'eny. To ngin kanyo be gima nyaka ng'ato ngin kanyo kwano dwarre. Nwach gik midhi som careers madhi wuok kaendo. Gin careers mabro dwaro kwano or gik mabro dwaro analysis mang'eny kabisa. Koro gima nyaka nyithindo ging'e kik bed nyithindo gi oringo kwano. Kaka kinyalo timo niya kaka ma law. Mathematics is not a major subject combination in law. But kuro kanyo winjo ka wadwaro languages. CRE ni nyathini ogweyo proper. Oro kalo sawa. Okalo sipuap. Social studies. Nyathini nyaka beno okalo mago endo. Kuro mago ka nyathini osekalo. Kuri ng'an bas mae odhi timo lo bedo wakili kaka jagoni. To ntiere kama ma bende jopo ido ka kwano dwarre kabisa. Nwach kochopo sama ibro ichako tiyo gi data. Koro kendo kaka nyiyo to kanyo kara kwano bende dware. Koro sama wanyiso nyithindo gi gik ma gibro dwaro an adwa bedo lawyer. Nwach ka kia kwano lakini kwano is not a major subject. Lakini koro kipenjo kanyo endo kipenjo wakili ka kwano dwanege. Nwach sama idwaro data mano kwano. Koro aparo ni jaka kanyo aparo na se achiwo kanyo maler. To wach ma penji ni gibo bedo ka gisome klas achiel. Nikech ocho kanyo ni STEM ka nitiere pure science, nitiere technical ka achiel kod applied science. Jogi some klas achiel kote kata bedo ni wacho ni mage moko kuom teething problems opodi nitiere. Yes. Koro inane i somo gi grade 10 kadhi mbele. Ang'en go mbele ka gini bro lose maber. Lakini kaka sani pod wadhi ni kaka luong gi cha
orwako gi class kanyo endo. To nitie jopuonj masani mag senior school mosebedo trained bende biro konyo gi in line with their subject combination. Obo bedo kachon masche moko ka upuonjo to maths ni puonjo kila ng'ato kochopo sa physics jomok gin jo team physics to wuok oko weyo ne joma moko. Ajola pani mane kaka idhi time giwach ni mogik wakili kwa tieko. Kapod gine senior school ok gine university. Apani kisechopo university kore kinge ni doctor idhi timo engineering kurse timo pod gine school koni to mana kaka no jiriwore mana kaka iwacho no kochopo sa physics to jo physics thi jo siari iwacho jo lawyers okwero kwano nitie japuonja moro miluongo na Rocho wacho kwano michungo go joma fu kwan ji to era kwan ber era en kwan marao nitie joma ero kwan mar pesa kati yuko ni CBC ne kwa me time it might be a very good thing. To iwacho ni gimoro ka chakore to nyaka bed gi challenges. Koro kwayo mana all stakeholders mondo wabed patient, wamie thuolo wakonyre. Apani the ministry is also doing their part and the teachers are doing their part. Nyaka jonyuol winjo beni wande watim part kata kwa winje kamano. To gi explanation koluong bure skunde to winjo beni wachopo mondo wakaw gini seriously kech gima fake nyathini en gima serious. Other than that bende ago mosa ahinya ne jokwa mano tho Homa Bay nitie jeri so far jeri osetho bura mano gine rally mano timore weekend mosa ahinya ne families mag jogo nyasaye mondo ket chunygi kamoko. Erokamano nya wakili Ochieng Gor. Mwalimu Lucas kawatieko. Kawatieko adwa wacho ni jonyuol school yawo wuok tich. Kawase yawo school wabro bedi school nyaka tarik 23 dwe mar 10. Kwa golo ngeso gi Jumapil wabro dong mana 35 days to nyithindo chako rakre go penj. Tarik 23 ema gibro time rehearsal. Ka ji oyepo warkwa jonyuol mondo kik giyie nyithindo lew school, nyithindo bi school pile pile, to jonyuol bende giyie ka romo moro ibiro luong mar jo grade 9 gi giyie gidhi school mondo jopuonj oler nigi gik madwarre maber mondo gibende gibed part and parcel mar progress ma nyathini. To ka watimo kamano endo gik moko biro bedo maber. To ka wanyo biro bedo ji moko ma oyiwak sate to kubi bedo gi maber. Wabed ji maber wanyalo provide solution e shida moro mantiere kaka chaendo mondo wang'en ka gik moko biro dhi through duto te to wayudo ka nyithindwa gi gik moko gik odhi kare to janyuol bende ong'eyo na nyathina ni adwa tere school adwa subject combination mare en ma tabro tere school ma kod ma kamano. Erokamano nya mwalimu Lucas Omoloch mano japuonj maduong' mar Lavington Primary School kuom kaw thuolo mari mar chopo studio ka achiel kod in wakili Ochieng Gor. Nyakwaramoge Jwang imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gisani mochopo e giko mar twak mar mokwongo e chenro mar Rupiny. Chenro mano mar yiero skunde mag senior secondary ni jopuonjre mantiere grade mar 9 biro bedo ka chakore chieng' tarik 24 chieng' wuok tich e seche ma iyawe skunde nyaka chieng' tarik 11 dwe mar 9 mano higanin kaka janyuol ma intiere kod nyathi e grade mar 9 ne ni keto nyathini machiegni mar mondo mi ukonyre yo makare mondo uyiera school makare kachiel kod subject combination e yo makare. Winjo kanya kama mwalimu wacho ni kiseyiere to onge dok chien, omiyo ber kikonyo nyathi e yo makare kaluwore kod gino ma nyathi ohera. Akaw mana yuyo marindo gi sani chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Uriti masani warom kanyo e chenro mar Mbako Romo kango chopo kanyo saa 4 mar onyango. Kik idhi mabor.